Kanyo e wachni. Adwa pogora matin gi jatend migawo mar arita. Yes. Nikech inyalo paro motelo ne romo mane otimore Homa Bay, ne watimo sigana mane Ali Abich gi Lange ne otimo. Kendo mano mana kaka ne kweth mar Linda Mwananchi bade ma Homa Bay ma Nyanza kucho nobedo gi romo gi jotelo mag arita kwe kendo ma gichiwo ler ni gintie kod chenro mar biro bago romo margi kono mar siasa. To nok aneno ka gima ne osiemgi ni nitie wach moro amora marach. Ne giketo milome margi kaka owinjore bed ni giketo, gichiwo ler kuonde ma owinjore bed ni giwuothe, ma gilando koda ka e mbui maggi ni wadhi dhi kama kama, kama kama, kama kama. Koro maling'ling' samoro ne simbe moko gore mane ok ochoponwa wan owuon. To maling'ling' nyalo bedo. To samoro twak ma ochiw, samoro nochiw ne gi jodito go. Nikech ok ochuno ni maling'ling' nyaka land ne jopiny te. Samoro maling'ling' no ng'ama owinjore bed ni chame no ema imiye go. Samoro nomiye Orengo kod Lange kata nomiye jotelo mag Homa Bay County kod Lang gi. To gima duong' ahinya ni nok okete oko ayanga. Mak mana ni mamoko mwanyalo wacho en ni ne nenore ayanga ndalo moko manok motelo ne romo no. Lwasi ne ng'awo. Lwasi ne chako gima koro chako bedo maliet ahinya. Nikech ne kweth ni wacho ni wabiro, kweth ni wacho ni waritou. Jomoko bende kane iwinjo kata twak moko mane ichiwo motelo ne romo no, jotelo ma moko mawuok e county ma Homa Bay, niwinjo ka jomoko wacho ni wan wahero welo. To e dhoge kama chielo no, mak mana ni kato kar ODM kik ubi abiya kaka ubiro no. Koro nyisi ni dhok ne wachore mokikore, ng'ato wacho gi dhoge koni, dhoge koni wacho mopogore. Koro aparo ni himruok kod manyo lweny e kind oganda giwegi en gima nyaka wakwer kendo wasebedo kwakwero kata mana e kinde mokalo. Kech mokwongo wantie kod ji manigi ting' e wachni. IEBC nigi ting' nikech gik matimore gi timore motenore kod yiero. IEBC nigi ting'. Namor kaneno ka IEBC ogolo kalenda mare manyiso ni campaign owinjore bed ni chakore karang'o to rumo karang'o. Ndikruok chakore karang'o rumo karang'o. Japiny owinjore bed ni ng'e ni nyaka sani campaign mar Pok manyo ochakore. ombulu mag 2027 pok ochakore. IEBC pok oyawo ne oganda campaign, ibiro yawe higa manyien. Mano nyisi ni rombe masani bago mag siasa gi, thothgi gin ataro mar chik. Jo siasa go biro ng'isi ni gin familiarization tours. Aya, akele. Romo Ethekon ma jakom IEBC nowacho ni kik ti kod chenro moro amora mar chokruok e timo campaign. Ochiwo ranyisi mar kanisni, ochiwo ranyisi mar kuonde liete, ochiwo ranyisi mag chokruok mamoko. Nikech ng'i ane sani Victor, chieng' manyicha ne ji lawore ma ji gwere Homa Bay cha. Ma inyalo paro ka moko kuom dukni nokethi, ohelni mag ji, Nyaka kanisa. Koro ka Nyaka dwe mar aboro magawa, en nyaka kanisa. en dwe mar kiche. Jadwen mane oseloso magira opuk yote. Wach malit ahinya. Nyisi ni japiny iketho ne chik tembo konyo ketho chikno. Obagnu campaign, obagnu rally, to un bende umiele e rally mobagnu no, to ung'e ni ng'ani to ketho chik nikech okethonu sa. Higa achiel odong'. Nyicha ni kokal hik omenda mag 2026, 2027, ma budget mane sani tiyo godo. Budget ni nitie chenro mag dongruok mane oketi mowinjore bed ni itimo e thuolo modong' mar higa achiel ni. Ka koro jogi oketo ni kar mondo mi gitim dongruok kaluwore kod budget mane giketo, gin giluorore maka gi kacha ma ng'ani dhi koni, ng'ani dhi koni, ng'ani chulo jogi mondo ogore ne pesa ma gichulo jogi gigolo kanye. Dibed ni en pesa mane oseketi mowinjore bed ni tayo chenro mag budget e hik omenda ni. Ting'e ni seche ma koro jopiny bende osowo wigi ni koro campaign kata rally moko ochakore, wi ji wil ni owinjore bed ni uketo sirikal no tesre mondo otimnu dongruok ei thuolo ma koro odong' ni. Sirikal ok awuo ni ka en sirikal mar county kende. Jaod bura en sirikal nikech oyiere mondo otel ne ji. MCA en sirikal oyiere mondo otel ne ji. Gavana en sirikal oyiere mondo otel ne ji. Gi ji mamoko duto mantiere kod lemo momigi mondo mi gitel ne oganda. Thuolo mar higa achiel ni, gimomiyo IEBC ogolo kalenda mare mowacho ni campaign pok ochakore. Manyiso ni joma nomi ting' mar telo ne jopiny pod nitiere kod thuolo mowinjore bed ni gidhi nyime kod tayo chenro mag dongruok. Ok luorruok ma koni gi koni kichako timo campaign kisero ombulu. Dibed ni wan gi fuok e yor chik marwa nikech katiba wacho ni freedom of association, right of assembly.